Chenro mar winjo bura e wi lal mar jalupo Brian Odhiambo chakore ayanga kendo joneno osechako chiwo nendgi e wi lal mar jagono mapok oyudi chak tarik 18 dwe mar achiel higani. Janeno ma okwongo en Agnes Oluoch ma en ja ohala ma kawuono olero ne doho ni ne oneno Brian Odhiambo ka iluwo gi ji mane orwako uniform maralum ma chich ni mag apisas marito le mag bungu kata KWS. Joneno 10 owinjore ochiw nendgi e wi burano ka motelo jomin bura nogolo ywak e wi lal mar mo kuom ripode manigi pek e burano kamago oriwo buk mar ripode ma ichwalo ne obila kata obi. Kata kamano jal bura mar doho Manakuru Kipkurui Kibelion ong'ado ni burano biro dhi nyime kaka nosechan. Nikaangalia game park nikaona mtu anakimbizwa kutoka game park. Akakuja akaruka huku nje. Ukakaa kidogo maofisa pia wameruka fence. Wanamfuata huku nje. Unasema uliona mtu anakimbizwa na Game Rangers. Anakimbizwa. Brian Odhiambo ndiye alikuwa anakimbizwa. Gonga Stanley Sharp. Alex akakuja mbio. Akakuja kaniita mbio. Carlos, harakisha kimbia, brother yako ameshikwa na magemu. Wanaenda na yeye. Nikaenda nikiwaitanga. Afande kuja tuongee. Afande kuja tuongee. Mwachilieni tu huyo kuja tuongee afande. But hakuna hata mmoja mwenye alikuwa anaangalia nyuma. Nikarudi bondeni, sasa inaelekea 6. Hakuna police station amepelekwa. Nikarudi bondeni police station inaelekea 6 baada ya kujampata kwenye hapo. Kurudi nilipata kuna watu wa samaki wameletwa, lakini Brayo hayuko katikati yao. Nikaanza kushikwa na uoga. Riwruok mar Governors okwedo okang' mar migao mar